Machini kendo nyako Ramogi jwang'o medo dhi nyime gi weche manyien gi sani. Duol ma kedo kod mibadhi e pacho ka Kenya EACC kata piny Kenya EACC ochako chenro mar tiyo kod tend sikunde loso klepe mag kedo kod mibadhi e sikunde mag primar kod sekondar kaka achiel kuom yore mag tiego jomatindo e kedo kod mibadhi. Kagiloso bang' keto chenro ayanga, Dr. Cecilia Mutuku, Komishona mar EACC, okoni gitiyo kod jotend klepe sikunde ma opogore opogore e lombo jopuonjre mondo mi odonjie klepe machal kamago ma otenore kod weche mag bidhruok kata integrity, kama gibiro bedo ka gichiwo sir ne jopuonje kod jopuonjre kaka achiel kuom yore mag kedo kod mibadhi are ka nyithindo tindo. Gichano yaro bargi nyaka e counties duto e pacho ka e sikunde duto mondo mi gipuonj nyithindo kapod pachgi ler. Kuwa na maadili, unahitaji elimu, na unahitaji kuwa na nguvu ya kufanya kazi. Na bila maadili, hata ukawa na nguvu namna gani, hata ukawa na elimu namna gani, utakuwa mharibifu katika nchi yetu. Utatengeneza mabomu, italipua kila mtu. Kwa hivyo unafaa kuwa mtu ambao umeadilika vilivyo ili uweze kujua kwamba hapa hakuendeki, hapa kunaendeka, na kwa mfano ninapotengeneza, hata ninapotibu mtu, nafaa nimtibu namna gani. We thank them for the books that they gave us. The children are working on them, and we are asking if there is any more they should give us. The children are very happy about the club plus their parents. It's a journey, it's a war, and we are encouraging all of us to evaluate ourselves. We have a country for the future. We need to really instill these good values to our children as they are leaders of tomorrow. At the moment, we as the leaders, we need to ask ourselves, where have been entrusted with the responsibility? I can even talk, are you the governor? What am I showing the people of that area?